Jomani nyaka waramo gi ajwang' wuotho kela Kisumu County kamoro ni Nyalenda. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo kit pith mopogore. Omiyo jumani adwa nanyisi ni wadwa wuoyo kit pith midendo ni azola kata kihero gi Kisungu wadende ni duckweed. Jomoko luonge ni duckweed. Jumani an gi jalony ma bende iluongo ni Peter Owiny. Odhi nyisowa ni to azola ni en ng'o? En ang'o? Azola ni paro mane manodonjo ne ma en owuon oneno niya ber mondo opidhe. Omiyo adwa nanyisi ni azola thothne ji mang'eny osefwenye kaluwore gi kit protein ma bende en godo. Iwacho ni most of the time kata ndalo mang'eny oyudore kuma pi ogudore. Omiyo yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Ber ahinya. Mandalo? Okwe. Idhi maber. Adhi maber. Agoero kamano ni chaki extend invitation mwachak waduogo. Anoka iwacho ni nyaka iduogi nayo kendo. Arwaki mathoth. Urwaki dala. Erokamano. Kara we wadhi wane gi makawuono Mr. Owiny opangonwa. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo odiochieng' ma kawuono. An gi nyinga iluonga ni Peter Owiny ma en jachita chenro e migawono mochung' kar kende mar United Destiny Shepherds CBO mane dala mar Nyalenda ka mosebedo katare goganda e weche mag pith kendo mar pur mondo mi walos nweng'o kendo walos yore mag tije e yore mag tiyo kata e pur e yo mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono to wan ka e wach mar azola kendo wadwa ni wang'e ni to azola en ang'o kuom jogo mapok owinje. Penjo mar ariyo ma daher ng'eyo kata daher ni jopiny ing'e ni thoth ji mang'eny kawuono penjo ni Alori wuoyo wach azola. Azola ni en ang'o? Inyalo lero ne jopiny kata inyalo nyiso jopiny ni azola en ang'o? Azola mana kaka isewacho pod en wendo ne jok mang'eny kata wan pok wadhi e yie matut kuom chako pidhe, but azola en plant kata en gino no mati kaka buya pi ng'enyne en gino mati e pi ma ochung' e wi pi malo miyudo ka en gino machakre ka gino ka gimoro matin kabisa ma kibiro nene kaka ineno ka en e pi ka ibiro yudo ka en gimoro machalo mana oboke moro mathin to kako odongo very fast kendo oywayo ndhadhugo manie pi kendo odongo mapiyo kaka nyalre to obed en gino ma itiyogo e yore mopogore opogore kata plant mitiyogo e yore mopogore opogore mondo mi otiko e yore mag pith mag chiayo le wapidho kode weche mag rech, wapidho kode gwen kendo watiyo kode bende loso manyiwa. Kuonde no bende nitie jogo ma bende pod watimo nonro miwacho ni en nyaka yath kiwango mamoko. Erokamano ahinya. To nikech ma kit lony ma bende thoth ji ma sani temo keto e puothgi, in iwuon paro ni golo pure tang'o omiyo nineno ni ber kuma intie ni kinyalo timo gima chal kama? Ndalo mang'eny wasebedo ka wawuotho mana kaka sewacho ni United Destiny Shepherds CBO kata migawo ma watie bwoye osebedo ka jiwre gi jopur e yore mang'eny kendo e ndalo mang'eny mondo mi waket gigo puro bede yo makare to wamany yore mamoko bende mag pur manyalo miyo rawere wadonji e weche mag pur kendo wayud nweng'o mowinjore e yo kitiyo gi e yo mayot to kendo gi gigo manyalo dhi piyo manyalo miyo jok magombo donjo gi pur obed negi mayot. Koro mane kaka nwachako ka wang'iyo weche mag azola ne wawacho ni azola ne en gino mano wachako ng'iyo wachne kane koro wachako donjo pith mar gwen kendo nwachako donjo pith mar rech. Weche mag pith machalo kamagi osebedo matek chien kanyo ka ji pidho gwen kata pidho rech to chiemo mag gik machalo kamagi osebedo matek moloyo. Momiyo ibiro winjo ka ng'ato wacho ni ok onyal chako pidho rech, ok onyal chako pidho gweno nikech bech chiemo ni malo. Koro ka nwang'iyo matut ni ere gigo ma wanyalo timo mondo mi walok ting' mapek machalo kama mosemiyo jowa ok nyal donjo e pidho gweno, ok nyal donjo e pidho rech, ok nyal donjo e pidho anguro. To nwawacho ni ka nitie yo machielo mwanyalo nwang'o manyalo konyo jowa to wanyalo tiyogo e yo makare. Mane kama sama ne wawuotho kwadhi e show ne nitie wadhi e field day mag pur mopogore opogore kama ne wayude rieko mar pidho azola kendo nwayudo ni en gino manyalo konyowa duoko chien pek kendo ngima matek mar pidho kata na bei mag malo mag chiemo mag gwen gi rech to gi kata nguro gini. Koro mane momiyo ne waneno ni koro kar timo ma to wayudo ni en gima inyalo pidh mayot. Nwaamua ni wabende kaka jopur
Manyalenda kendo joma puonjre gi jopur mamoko wakel gini mondo jogo ong'e ni to en ang'o ere kaka ginyalo chako pidhe mondo mi gikonyre e weche mag pith mag gik machalo kamagi. To pi ma bende Azolla tiye, iwacho no ero pi mogudore. Akia ka unu wegi uloko ga pigni koso pi nena pi makoro wewe ni Azolla ka nya ti to ti. Kineno pith mar Azolla, opidhe e pi maler. Kendo ibiro yudo ka kama wantie ni, wan kama pi mar pi ni malo kendo pi nitie e higa mangima. And aparo ni mano bende anyalo wacho ni osemiyo wasetimo nonro wa moro bende sama ne wapidhe ni. Ma waseneno kaka o behave kata kaka otimo seche ma waloko pi e yo mopogore opogore. Sama wan pi ma wan go ka en pi maringo, to ringo mos. Koro samoro ibiro yudo ka joma pidhe ibiro yudo ka ng'ato kawo kaka fish pond, oloso kaka fish pond to keto jwala piny to olo pi ma ido nyaka pino loke mondo kik pino tow. Mae kelo wanyisowa ni gima wasebedo ka waneno ka ni seche mamoko ma wan gi pi moko modonjo moko winjore e line ma wapidhe Azolla tibiro yudo ka Azolla tho. Kendo nitie ndalo ma kibiro kata yudo ko tho kabisa nikech pi obiro pi motimo chemical kata gik moko nitie moole mopogore opogore mamiyo Azolla ok nyal survive kata ok nyal ti e yo makare e pigno. Koro en pi maler, nyaka obed pi maler, nyaka obed pi man gi ndhadhu ma bende owinjore ma gik mamoko bende nyalo donge iye. E kaka Azolla bende ti kendo kaka ipidhe. Erokamano ahinya. Wach moro bende ma daher ng'eyo e wi Azolla ni en niya, jomoko wacho ni onyalo timo maber ka en e greenhouse. Jomoko bende wacho ni kopidhe oko kata open field kamae to timo maber. In iwuon kaka jalno ma bende nigi lony e kit pith aina ni, inyalo nyisowa ni mane ma bende beche ni piny to bende nya konyo oganda. Anyalo wacho ni e seche ma koro wadwa puonjo jowa mondo donje e pith mar gimoro amora sani, nyaka wang'i kiwango kata kaka yot mar timo gimoro. Anyalo wacho ni korka korwa kaponi Azolla nyalo timo kama wakete ni ma ok watiyo gi cost mang'eny. Nikech sama wakono jowa ni dhi pidho Azolla, to wanyisogi to bende wanyisogi nengo mar pidho Azolla kata gigo mwanyalo kale sama wapidho Azolla. To mae kama ne wayudo ni pek bete nikech jowa koro neno ni mondo ichak timo ohala machalo kama nyaka ibed gi yuto malach kata nyaka ibed gi capital maduong'. Ma mano gima ne ok wadwa kete mind mar jowa. Emomiyo kibiro kata ibiro yudo ka watime normal kata watime yo ma ok waketo gik mang'eny. Gin ang'o ma ng'ato nyaka bedgo e paro kata kapok ibedo gi paro mar pidho Azolla ni? Ang'o ma ng'ato nyaka kete pache ni mae ochuno ni nyaka bedgo kapok achako pith? Mokwongo nyaka wang'e ni sama idwa pidhe chiche ni kanye. Watemo jiwo jogo manyalo bedo ni gin jopith mag gik ma aselose mondo mi obed jomokwongo mar pidho gik machalo kamagi. Sama ipidho gweno, inyalo bedo gi yot e pidho gweno kipidho Azolla. Kidwa pidho anguro mondo kik ibed gi baden kata pek e yore mag nyiewo chiemo mag anguro, wanyalo kono ng'at ma kama ni chak pidho Azolla. Ka wan gi jok ma pidho kaka pidho rech, man gi fish pond, kata man gi kuonde mipidhe rech kata man gi cages e nam, wanyalo bende jiwogi mondo gibende gipidh Azolla nikech seche ma kamani bro yudo kamitere direct. To mar ariyo, jogo ma bende dwa pidhe kaka yor ohala, nyaka gibed gi tudruok makare gi jogo manyiewe. Nikech Azolla nitie ndalo mabe otieko, ndalogo kosetieko to nego bed ni gole. To kok inyal gole wang' sa, matiende ni dhi yudo lal. Kata seche moko inyalo kete to koro kamitere onge. Mak mana ni nitie chenro mar bende medo ndhadhu mare kata tuoye minyalo kane ndalo mang'eny kapod obedo gimoro mapok oyudo chiche. But chiro to nyaka iyudi ibedgo e yo makare mondo kik bed ni seche makoro idwa harvest kata idwa kayo mondo iyud yuto mari to koro iyudo ka yuto bedo matek. Mar ariyo en ni nyaka ibed gi kanyono ma pi nitie.
nikech kok inyal bedo gi pi maler mana kaka asewacho ni obende en mana garita mare nyaka irite mana kaka irito cham mamoko. Koro miyo nyaka wabed ni wanyalo neno kaka wanyalo bedo kibedo gi pi makare, kiyudo ni pi minyalo tiyogo nyalo konyi, pino nyalo bosetimne nonro makare ni nyalo timo kode azola. Bende nonro marwa en mana ni kel azola iket kanyo tine kodongo kata kodongi. Kokodongo ing'e ni en gi shida, ka odongo tinyalo ng'eyo nang'o momiyo onyalo dongo kanyo kata gimomiyo ok odongo kanyo. Machielo ma nyaka ibedgo ni nyaka ibed gi kamoro mar space minyalo time. Ok en space maduong'. Azola dongo very fast kendo odhi mapiyo piyo. Koro seche moko wanyalo wacho ni kuonde momiyo nwakelo azola ni nyalo tiyo gi kari matin mar space minyalo kete mondo mi pidh azola. Erokamano ahinya. To nikech iwuoyo ni nitie ndalo ma bende en e season kata ndalo ma bende oikore, azola ni kawo kinde marom nade ne ng'at mopidhe, to ere kaka inya fwenyo ni koro ndalone mar kaye oseromo? Azola dongo ne en malo kabisa, odongo mapiyo kaka wasebedo ka wan monita. Inyalo chiewo gokinyi ma kama ni neno ka azola pod wiye ni piny ise harveste, to kichaki duogo gokinyi tineno ko omedore kendo umo wi pi. Koro nitie stage mokwongo wik achiel ibro neno mako wi pi moumo. Mano pod en mana gi ite moro mathin moumo wi pino. Kitieko wigi ariyo ibro neno kosechako golo bedene moko machalo gi kaka cypress chalo. Ochalo ite dwa chalo koro gi cypress. Koro kosechope level no tibro neno kobiro obiwre, omedre koluore wi wadgi. So ibro yudo ka sechego koro gichako mare chiemo. Mibro neno ka nitie lokruok mar kaka odongo bende. Koro opong'o wi pi but ok odong mapiyo kaka koro ineno. E seche ma kamano kimake tibro yudo kochalo sponge. Koro en gima chalo sponge moriwre kamane kaka mabro nyisi dwe gimoro tok wigi adek dwe en gimoro ibro yudo ka en gima koro king'iyo tineno ka en gi green kata kala mare osebedo majan makare masechego inyalo tiyo kode mondo mi ko imiye kata koro igole imiye gweno kaka en no kata imiye rech kaka en no kata nguro kaka en no kata ikete iriwe gi chiemo mamoko nikech ndhadhu no bende ni malo. So wik achiel nyaka wik mar adek ibro neno ka lokruok kendo azola ka en pi makare tibro neno ka dongo no en dhi mapiyo to lure bende gi kama ipidhe gi pi ma intie. Mano bende nyalo miyo dongo ne dog chien kata dhi gi ndalo moko mambele matin. Azola ni en gima en kodhi kose en gima inya kura pi ng'ato nya kuoro e wi pi kama to oti. Wan kaka ne wakele ka en gino moseti e pi nikech wakawe kuom jok mane osepidhe kuonde mamoko. En kaka ochalo boke, ochala en wakawe wachodhe pi to wating'e maber wakete kama e container maber tichaki ikere akire wi pi kanyo. Nyakwara Mogi Ajwang', gi kinde ma wan godo ni adwa ni wakaw daka moko machuok wadhi e yweyo aito bang'e waduogo. To ka waduogo ginang'o ma wapango ni pod chendo ni otwere. Adwa na nyisi ni nitie stages kata okenge mopogore kaka ineno azola ni nyamoe, kaka inya pidhe gwen, kaka inya mi rech, gigote pod wadhi puonjore to bane chenro mar pur gi ohala. Kik idhi mabor. Ohala samichako nitiere capital ma idwaro. So a capital ni labor is one of them. DNA test mari gi Prince chalre. Omiyo ine wuon Prince Raj. Lok kitugo mari. Yud mor momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi. Thirst for more. Nyakwara Mogi. Regulation occurred through Gimilogan public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo.
wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo nyakwa Ramogi Ajwang'. Adwa nanyisi ni alot minena ng'wedo kae mas kuma. Tachiel kuom gigo bende adwa nanyisi en niya, kopogore gi kit chiemo ma bende imiyo rech kata gwen, azola bende inyati godo kaka fertilizer kata mbolea ne kit alot mantie chien kae. Koro gi thuolo ni wadhi e kidieny mar ariyo ma bende adwa nanyisi okenge kata process ma bende nitiere kaka imoyo azola, kaka inyalose, kaka ikaye. Ok kaya oyaye, nitie ochungi moro ma bende itiyo godo kikaye. Adwa bende naler ni odiochieng' ma kawuono antie Nyalenda. Odiochieng' ma kawuono japur kata jalony ma bende an godo e chenro ni iluongo ni Peter Owiny. Omiyo med mana bedo kodwa kwatayo chenro ni kaka pile. Ma chenro mari mihero mar pur gi ohala. Wadhi uri kocha. Koro en ikete mtaro moro amora wachni puodho ni kae nyaketo moro be kisetieko mtaro kama nitie kochocha be chake inyapidho moko bende. Koro nwayudo ni mtaro bende inyalo tiyogo. Koro kar mtaro bende abeda ni en pi to nitie gima chielo ma be wuok e mtaro. Kidhi e puothe mang'eny ibiro yudo ka pi ni ng'eny to samoro ng'ato oweyo pi ni nono. Koro kar mondo bed nono to azola bende inyalo kayo. Koro mane momiyo nwawacho ni kwar mtache gibed mang'eny to gibed kuonde magwa mag timo pith mar azola. No ber. Iwinjo wachno janeno maro, Kiki bukri ni wewe puodho ni neno mtaro moro ri dala ni kanyo kati puthi kanyo to wacho ni onge gima lich monya konyi godo. Onyiso kendo puonjwa ni odiochieng' ma kawuono kineno mtaro e puodho kuma intiere tija pith mabe samoro nigi gwen, samoro nigi rech kata alwora kuma intie. Inya pidho azola e mtaro ma bende ni e puothi. Koro gima wadwa timo kae en niya, wadwa kayo azola wani. Achiel kuom container mating'o ni en ni mae wadhi uso ne ng'ato, wan gi customer. Wadhi tero ne bende odhi pidho, kae to ma bende wadhi ole iye kae, wadhi moyo. Aya, koro inyanyiso, by the way nanyiso maber niya, azola kikayo titiyo gi gima chal gi kichungi kamae. Kata nitiere containers moko ma bende gi chal kamae but matindo tindo ka. Koro donge wanya chaka. Koro aparo mokwongo wadwa wan gi customer ma sama wakawe kidwa dhi pidhe kama chielo mana kaka wasewacho ni nitie kaka igole pi kitere kama chielo mana kaka wabende ne wakawe kwagole kama chielo kwa biro kode ka. Koro mai kaka mai kama watime production kendo mai kama bende wakawe kwa miyo joma moko ma bende nyalo gombo mondo pidhe. Koro kwase biro ka nani watiyo gi rachungi ma nikech en pi ok wadwa ni wating' gi pi mang'eny. Koro seche mag mae emomiyo watiyo gi rachungi mondo chung pi odog chien, odog piny, then wakete container. Koro kae ma wabro kete ma kwase kawe kama en gima waywero kama wakawe to wakete container kama nikech en ma pod idhi pidhi nyaka obed ni wa maintain ngich mantie kuome. Koro kwateng' pi duto te mondo mi komo dhiye wanyalo chopo kode ka pod ongima. Koro mai kaka wating'e wakete kama. Koro azola kwaseketo mondo nikech wause e kilograms, koro gi kilo no nyaka wakete mok waketo pi mang'eny mondo pek mar pi kik bedie. Omiyo wachunge bende mondo kik wakete gi pi. Koro gisani kilo achiel en pesa di? Kilo achiel wause kind siling 180 gi siling 250 kalure gi jok ma uso negi. Koro mane kaka wause. Koro kwaseting'e container kama
en gima nyalo dhi mabor, inyalo ting'e machop kode kama chielo kapod ngima. Bende kosedhi kode ken mana gima okawo to chako ogolo to okete e wi pi. Koro chako mana multiply kata odhi mbele gi dongo komedre e pi kanyo. Koro mano mokwongo kaka watimo kwadwa timo mar mondo watene jopith mamoko mabe gombo mondo pith azola. Koro en iwegi pi matin mondo obed abeda ni pod ong'ich dong. Kamano. Koro en wawach ni wakete thenge to koro mwadwa moyo. Koro mwadwa moyo uneno ka watiyo gi basket kata mana gine man gi kichungu matiende ni pi mane iye nego bed ni koro rumo te. Koro sama wakete ka to bende koro chako ogolo pi mamoko mondo miting'e obed mayot kik wabed gi pek. Koro mano bende mana kaka wakawo ka wagolo midhi pidhe bende wagole agola kama. Kwaseting'e kama en gima koro pige no kamano then wakawe then koro wadhi kete wanyalo dhi kode koro wadwa dhi kode kama wanyalo kete mokwongo ka wadwa ni watimne kata wamoye mondo tuo mondo mi wariwe gi chiemo mamoko. Koro mano wadhi neno ka wachopo mbele ka. Koro mae azola ma wasekayo. Achiel wan gi jang'iepo wadhi uso en odhi pidhe to konie magi wadwa moyo. Kosemoye odhi motuo. Kosetuo to wanya kike gi kit chiemo mamoko ma bende inyalo mi gwen. Wadhi uru mondo wane kaka itimo gi. Koro koro wawacho ni wan gi yore mopogore opogore ma watiyo go gazola. Wacho ni azola mokwongo wanyalo tiyo kode kaka en ni. Nitie joma miye gweno kata miye rech kata miye anguro kong'ich kako chalre. To seche mang'eny wawacho ni nikech ok wang'eyo ni protein kata ndhadhu manie iye ni kiwango mane. Onego bed ni watiyo kode ka wasechopo kama koro inyalo pime mang'e ni ndhadhu mane iye inyalo ruwe gi chiemo mage mondo miwa chiemo minyalo usi duka. Nikech pimo onego bed ni pime nikech kemiye gweno mang'eny to onyalo miyo gweno chwe ahinya, onyalo miyo anguro chwe ahinya kata rech chop kama koro balance diet mwawuocha be koro onge. Koro seche mang'eny chuno ni nyaka koro walose mondo bed gi motuo, dhi pime, yud ni nutrient ma kata na ndhadhu mane iye chalo nadi ka koro waduogo watiruwe gi mamoko mondo mi watim balance diet kata walos chiemo mowinjore ma le ma kama ginyalo chamo. Koro emomiyo nitie wamoye mondo mi otuo mondo mi kidhi pime tipimo ka en gi moisture kata ng'ich mane iye be koro ok ng'eny. Koro mane momiyo wabiro ka kwa wacho ni nitie kuonde minyalo moye mopogore opogore. Iwinjo ka wacho ni azola kalo kakitime bendo onego bed ni biro nikech inyalo wacho ni nyaka dhano en medicine kata en yath. Iwinjo ni amino acid nitie man bende azola niko. Koro kaka dhano bende nitie kama tiye kode. Koro kamimoye nyalo bedo kimidhi tiye kode. Koro watiyo gi gik machalo kaka plate kama, samoro bende wan gi net, wan gi dryer mag sola, wan gi kuond mopogore opogore ma ji osetiyogo mar moyo azola kalure gi kamidwa dhi tiye kode. Koro kae kwachope to gima watimo en mana kawe kendo watemo timo ne wake kama mondo mi obed kotuo. Kosetuo kendo wachak wachoke kirege kendo itiyo kode loso chiemo gik mopogore opogore. Koro nyalo bedo ndalo adi oko kata sama ituoye en gima odiochieng' kata ndalo adi maber mondo ine ni koro to tuo maber. Nikech pod ok wati gi masin kendo ok wan seche mang'eny wamule kisache ka chieng' nitie lore gi sama chieng' be nitie to ilore gi bende kama gimikete kaka ikete malach nikech kiyare achiel to tuo piyo. Kikete kama chieng' bende nitie mang'eny obro tuo piyo. But bende ok wawach ni onego bed ni tuo e chieng' ma direct ahinya. Nikech ndhadhu mare gi teko mar gik mane gi ndhadhu mare lal kaka imedo kete chieng'.
Koro seche ma kamago wang'iyo ni inyalo kete mo e tipo mondo tuo mos. Emomiyo jomoko koro kotiyo gi solar dryer kuonde ma onge gi chieng' koro ahinya to en gima tuoye kobedo green. Monego bed ni sama otuo to koloko kala. Kotuo to bedo gi rangi ne majan mano wuok e pino. Mane ka koro inyalo ng'eyo ni pod en gi ndhadhu mowinjore obedgo sama koro idhi tiyo kode e chiemb gik mopogore opogore. Koro mane kaka kosemoye motuo, wanyalo timone packaging and wanyalo use kaka Azolla kamano. Ng'ato nyalo nyiewe ka koro dhi ruwe gi gik mamoko e kiwango mopogore opogore. Daher ni nyiswa ni to chiro mar Azolla ni sani ochal nade? Isepidhe kuom higa achiel. Chiro chalo nade? Anyalo wacho ni chiro mar Azolla en wan wawegi. Mokwongo king'iyo tokwa ka wan gi kama wachako pidho weche mag gwen. Wan wawegi gimomiyo ne wachako pidhe, kendo ka nawacho chien kacha ni sami chako pidhe nyaka ikwong ing'e kama itere. Joma pidho gwen ng'eny, demand kata na dwaro mar gwen ni malo. Joma pidho bei mar chiemb gweno ni malo. Kendo wanyalo wacho ni chakre ne wachak pidhe, wanda wawegi pok oromo mwanyalo timo go gik ma wadwaro kaka pith ma wadwa chako pidho. Matiende ni mondo iyude, nikech wasetemo bedo kata kwa manyo kata mana kodhi mondo iyudi seche mang'eny ok bed mayot. Koro wan gima wanyalo wacho ni nitie kama dwaro mar Azolla osebedo malo kendo chiro ne nitie. To sana wan to koro pod wang'iyo kode pith marwa mwadwa chako mar gwen, kendo ma wadhigo mbele mondo mi wang'e ni ere kaka wanyalo duoko teko bei mar nyiewo chiemo e chiro e kiwango machalo nade. Mondo pith obed ni wanyalo yudo ohala mowinjore kod pith ma wapidho. Economic value chain, circular value chain mar Azolla inyalo nyiswa ni chalo nade? Anyalo wacho ni Azolla kaka king'iyo kata mana seche ma wanyalo wacho ni pi kata mana pi ma wapidhe sani bro yudo ka pi ni be watiyo go irrigation. Keto pi ma wapidhe Azolla ni en pi ma olo ne alode kata mwapidho. To seche mang'eny ibro yudo seche ma Azolla osebede pi, ibro yudo kogolo nyaka gik moko machalo kaka gik oywayo nyaka impurities kata uchafu moko manyalo wacho ni nyalo bet e pi miyud ka koro play. Joma ng'eny ne tiyo kode nyaka purification mar pi kata lero pi manigi uchafu mopogore opogore. Koro sani wanyalo wacho ni Azolla osebedo gima value chain mare kibro neno kaka level mwatimo kode en kaka additive kata gigo mimede ndhadhu machiemo mopogore opogore mag gwen. To seche ma owuoka en gima nigi moya makare kata lokruok mar kor lwasi mwawuoye sani kaka climate change. Aparo ni Azolla gine gik mwawacho ni koro climate friendly kata biodiversity ma watemo ng'iyo go gik ma ok ni chida alwora, kendo gin bende gikelo kwe makare kata na ler ma alwora mwasebedo ka wang'iyo. Tudruok marwa aparo ni sani koro wan kama wantie ni wan United Destiny Shepherds CBO ma en migawo ma koro yudre community ka ma inyalo yudwago ka ng'ato penjo e Kisumu. Aparo ni wan United Destiny Shepherds achiel ma inyalo yude i Nyalenda. Mar ariyo ginyalo yudowa ka gitiyo kod namba magwa mag simo ma en 0713553459 kata 0713553459. Mago gin nembni ma watudrego to wanyalo ng'eyo mang'eny e wi Azolla, kendo wanyalo tudre ne jogo mabedo dwaro kata mana kodhi to gi jogo madwaro ng'eyo kaka otiyo gi kama inyalo yude. Erokamano ahinya. Janeno marwa wachopo giko mar chenro mar odiochieng' ma kawuono. Gima daher nyisi ni juma manyien pod adhi bedo mana Nyalenda kae. To juma mabiro no wang'o madwa wuoye. Kawuono ne wawuoye kit pith mar Azolla kata kit chiemo mabende nyami gwen. Juma manyien wadwa wuoye vermiculture kata kiero pith mar oniambo. Ang'e ni nitie joma bende kia ni oniambo ni en ang'o. Koro gima dwa ni time niya, ineno seche ma wabede kodi ni juma manyien wachak warom. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien luonga ni Alori nyaka Black. Riti masani.
mondo mine chenroni kod mamoko mag pur gi ohala. Donji e viewsasa.com. رمضان ده حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Ana video kasi olgiwat markushi. Samura mora mai no wio comprise lo doni mondo analing. To bende eno ya yo ser sakasa. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine.